Liete Kapod wantiere kaunti no ma Homa Bay en ni obila omako jago moro mabende tudo gi kuo dhok kendo yude gi dhok 20 mabende chichni gin mago mabende inchane okwale gweng' ma Kithereka Samba sublocation sub county ma Suba South e kaunti no ma Homa Bay. Achichno wacho ni mabende osebedo wachore ni mabende osebedo ka kwalo dhok e gwenge ma kono gino mabende osekelo lal mathoth ne jopith mag jamni e gwenge go. Kalure kod komanda mar obila e sub county ma Suba Caxton Ndunda achichno ne omaki to kapedha mabende notima kod ruoth ma gweng' no kachiel kod jogweng' Igwasi Hills kama ichichni dhok mabende no kwal kowuok e gweng' ma Kithereka ne opanda. Achichno sani odine tesendo obila ma Magunga ka irito mondo mi ochwale e do. Meko makamano obiro tok jodak ma Kithereka chwalo ng'ur ewi kuo ma dhok e gwenge go mabende giwacho no dwa jimbore mokalo. From there wakashika ingine kwa mboma ingine, wakashika ingine kwa mboma ingine, jana ameshika ingine, lakini hiyo operation chief tumemwambia asimamishi because yeye akiwa na wale community policy wale nini nyumba 10 wanaenda wanachota ng'ombe tu kwa mboma na zile lazima ziwe ni service. Sasa tunataka kuseto hiyo mata leo, watu wakuje wale usawa zikichotwa na zina complain waende na ng'ombe zao, lakini tupake na zile ziko na complain tumeshika hapo hapa ndani anaapia kwa tutataka kuverify alafu apia kotini leo. Ile makosa alishikwa nayo ni ya wizi wa ng'ombe kwa sababu wale watu ng'ombe zao zilizikwa 2 walisema yeye ndiye aliwaletea, anawaambia mnichungie hizi na wenyewe wamekonifahamu they are theirs azilipotea. They are 20 now. Zile suspected to be stolen cows. Tunataka kuverify leo kwa sababu zilikuja late jana.